Mnocho kanyo ni life member romo mar odiochieng' manyoro nene yo machal nade giseyo mago mag nominations belo mago mag duond bura mar ODM ang'eni sebedo kawuok ni ero ogai mar ODM noselero ni en bende odok chunga Senate e kaunti ma Siaya jakom bende chung Homa Bay e kin mamoko. Apane romo manyoro Sharon ne en romo maber nikech jokanyo mar ODM gi jomolap gi dog gi ndong ne komo pogore no romo kanyakla to chien kacha be ODM no golo advert kagi invite candidates including the office of presidency mondo me joma are interested o apply matene koro big no buru no sawach neno the Senate Gladys Wanga wangene pod dok Homa Bay governor gima jo party members party communication ne wachne ati ogidhi bedo gi presidential candidate ma okochuno ne ni party nyaka bed gi presidential candidate nikech gima ji ng'iyo mar loso party en mar capture power to capture power en power ni time nade to ne wawinjo ka Dr. Oburu nolero maber ni ati wanyalo bedo ne waonge presidential candidate but pod wa negotiate gik mabeyo ne jowa to negotiate gik mabeyo ne jowa en chalo nade ne wa negotiate ne to wabro yudo yore machal nade factories machal nade mwanyalo negotiate with the government of the day kata jomo waloso college governments all over iloso through coalitions to ka waloso coalition gi Ruto wato kako ganda wayude ango to adoke back to gimana kongo wacho ne ati samitimo these negotiations gimonego bene ng'iyo and the welfare of the people kani winjo ka jawinjo moro wacho kane ati sani siasa ni malo moingo dongruok to politics ji donje for leadership is about service delivery matiene japiny nyalo yudo pimo modho mana kaka no wacho no onsiptende wane beyo moyudore kaka ne gintie before nyithindo ne dhi school yo mowinjore onsiptende wane beyo yedhe nitie gik machalo kamago to wang'e maber ne ati gigi sama wawacho gi kane en bura maber nikech Ruto is not the first time mobedo gi ji e meeting coalition ne giloso coalition gi Gachagua ne giloso coalition gi Musalia Mudavadi gik mane dhi tim to ka wanyalo rate based on that neto jogi be notimo ne based on these charters gik mane nyiso gino dhi gero these factories e western nikech it's now a public document majini godo koro nyak as a party they must also treat very carefully ka gingene is politics and in the unlikely kata in the likely event net Ruto year okodhi kendo sik mandate ma jopiny kendo nikech mano is the only time modhi bedo godo maka wadhi adhiya ne wan koro wawacho ne en coalition to gima wa negotiate malich onge kata gima wandikore malich monyalo loso ne oganda onge kik wang'e ang'e ne wakawo ng'ato ne waketo ne wadonate omiwa PS2 omiwa CS3 wang'e ne to jopiny to dhi yudo ang'o this kind of coalition however gima wacho ne ati bura manyoro ne en bura ma no ber kendo miyo wan kaka jo party mor ne at least jotendwa biro kanyakla but pogruok ma pod ok wamor go kaka jo party en wach mar linda mwananchi kech aneno korengo be wacho ne winjo ko wacho ni sani koro ODM ne na ODM cha koro onge cha but don kane ng'iyo to pod division no ponitie koro nego bene wadhi extra mile mondo mi kikwa confuse also supporters mag party wang'ene wan gi party achiel ma en ODM onge gimoro ne linda mwananchi onge gimoro ne linda Linda ground. Mane gima jopiny dwaro winjo to gi service delivery at the ground level wadwa ng'ene to yore mano segike 10% gi idhi ket gi e budget mondo mi pesa obedi mondo yore wagi losi idhi ket kane nitie technical institutions moko maber rais no biro kokoya cha no wacho ni nego be no konyo wagero gi do idhi ket gi e budget mondo mane gima japiny ma kawaida kaka an dwaro winjo ok adwa winjo ne ng'ama no mirol mane kamoro karol no ok nyal konyo japiny. Erokamano ahinya Jacob bende en achiel kuom jogo ma bende nitiere romo mano mar ODM odiochieng' manyoro Jacob samoro nitiere malingling ma bende na ulo